Ageno ni rio maber jahera mar page laktar kawa wacho ni ngima en mwandu. Mate chendo ni en Andrutho Tieno kendo en ga morna mar bedo kodi odiechieng ka wang'iyo kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Ngima makare tiende nang'o? Ngima makare tiende ni dendi ber, fuoni ni tiyo kaka dwarore, tok mano kende idak ma ok ibed kod chandruok kata midhiero mora mora. Ngima makare en mar ji duto te. Onyalo bedo jodongo, onyalo bedo joma pod tindo, joma mine kaachiel koda ka joma wuone, nyithindo, nyaka rawere. Tiende ni en mar ji duto te kendo en ratirowa mondo mwabed kod ngima makare. Amor mokalo ni wendo na kendo daktari na osechopo e studio wa Kisumu. Awaka uthuro ni mondo mi arwake, onyisa ni nyinge nga, en nyakanye, olonye weche mage koka ketho kinde wadonje to kachiel kachiel. Dr. Phoebe machiegni e page laktar. Erokamano inya Ruth amor kuom neni ka boma mar Kisumu, iluonga ni Phoebe Ongadi, an Nyarongo. To alonye weche meke puonjo ganda kaka wanyalo tiyo gi chiemo mondo wageng tuoche kendo wathiedh tuoche. Gidho ngere wacho ni nutritionist kata public health expert. Amor mar neni Dr. Phoebe, kaka pile waduoko erokamano kuom kawo thuolo mondo mibi wago mbaka kaka wabedo kod ngima makare nikech ngima en mwandu. Erokamano nya Dr. Phoebe. Kawuono wadwani mondo mwamula ne weche mag tuo mar diabetes kata tuo mar sukari. Kaka nyoro ne en odiechieng diabetes e piny mangima kendo ne watiere kod thor wach empowering global health. Kaka jogo matiere kod tuo mar sukari nyalo bedo kod ngima makare. Ka giyudo thieth, ka giyudo yath, ka giyudo puonj kaka ginyalo dak kod tuo mar sukari. Mabende ne wayudo kacha ni koko ngima beto nyalo kelo complications mang'eny mokalo chakre obwongo nyaka itelo piny ka ng'ato bedo kod diabetic foot. Inowuon kaka jagono molonye weche mag chiemo, weche mag tuo mar sukari. Ineno ginade pacho ka ging'eny marom nade to bende watiyo kod chiemo e yo makare mar geng'o midhierni mag tuo mar sukari. Erokamano inya Ruth, kaka iwacho maber nyoro nen Global World Diabetes Day kaka nopuonjwa nyoro maber ahinya. World Health Organization noketo chiegni kochakore 1991 mondo oparne oganda kendo puonjo oganda sana kaka inyal geng tuo mar diabetes kendo kaka inyal thiedhe. Manyiso ni koro ka wang'iyo Kenya wa masani kaachiel gi pinje mang'eny meke Afrika, to gima waneno Ruth en ni tuo mar diabetes ni ok odog piny, en tuo madok malo kendo WHO oseestimate sani iwacho ni 3.3 kata 3.3% kata atamalo 3.3% gin Kenyans modak gi diabetes sani. To iwacho ni ponono ni namba no nyalo medo dhi mabor sana ka ong'i by 2023-2025 wanyalo chopo atamalo 4.5%. Mano fulo ni kakoro sani 150 million Kenyans atamalo 3.3 ofulo ni Kenyans million 1.5 already odak gi tuo mar diabetes nieri. To kaka nopuonjwa nyoro kwang'iyo type mar diabetes mang'eny Kenya kaendi, over 95% kata atamalo 95 en gimiluongo ni type 2 diabetes. To type 1 diabetes bentiere emana ni koro atamalo ni piny matin. Koro waneno ka tuo mar diabetes ni omedore kaka kiwango ne, to achiel kuom gik momiyo omedore en gimiluongo ni lifestyle kata kit chiemo ma wachamo. Atimo mos erokamano nya Dr. Phoebe, en lifestyle kidienje mag chiemo kaka wachimo e yo mane Dr. Phoebe? Erokamano ineno ka tinde thoth chiemo mwachamo iluongo ni processed foods. Processed foods ofulo ni gin chiemo momede tige moko kata ni mondo gidage shelf mang'eny. Wayudo ka chiemo mang'eny wachamo chiemo momede sukari mang'eny, chiemo momede mo mang'eny, chiemo momede sukari mang'eny, chumbi mang'eny, kendo yudo ni kare kata mana chiemo miluongo ni carbohydrates mwachamo gin chiemo mabedo process kata gikale machine mondo ber mar carbohydrates kata mana oko mar carbohydrates ka wacho for example ngano kata oduma berne ma oko kata mchele obedo polished mondo koro berne ma mkete mondo bed ni complex yudore. Koyudo ka tinde ji thoro chamo chiemo mang'eny man gi mo, chiemo mang'eny man gi sukari, chiemo mang'eny man gi chumbi, kendo bende neno ka tinde lifestyle waneno ni ji bedo piny mang'eny kata sedentary lifestyle. Iyudo ka kata mana gwengewa yot ne mondo ida piko kiayot kibiro tich, yot ne mondo ibi tich ibeda piny kata ka ine chiro kata kamibete no emiuse kang itiko to mzigo ni kao idwa piko idokot kang idokot bende ibede TV. Koro sedentary lifestyle kata mana koso mondo dendwa kik timo rako moromo, koso mondo kik wacham
chiemo go matin gi mo, matin gi sukari, matin gi chumbi. Kendo kata mana wan moe gi koso mondo kikwadhi e frequent medical checkups. Mago e lifestyle makoro nyalo bedo ni sani ni WHO kata World Health Organization neno ni by 2025 jogo mapod bedo kod tuo mar sukari ok dog piny Kenya kae gidhi malo to Kenya kende globally emomiyo theme mane wacho nyoro en a global health concern. Piny mangima rates meke diabetes dok malo to kendo gimichaki wacho Ruth en ni kuom atamalo 3.3 modak gi diabetes Kenya no manyiso ni over 50% moko odak kode to okia ni gin gi tuo mar diabetes, manyiso ni undiagnosed diabetes bende ng'eny. Koro ji mang'eny nigi tuo ni e dendgi to nikech en tuo ma chronic manyiso ni en tuo ma take time mondo ochak nyiso ranyisi, ji mang'eny odak kodgi ka ok ong'eyo. Koro mago e gima kelo chandruok momiyo koro nyaka koro wawuo kuom diabetes, wawuo kuom kaka wanyalo geng'e sana e yo mek chiemo to gi lifestyle. Erokamano nya Dr. Phoebe, ilero maber mokalo ni weche mag diet, lifestyle, kaka wadak, kaka kwachap dendwa to kopogore kod mano kidienje mage mag chiemo ma wachamo. Ka bende waneno e picha ka iketonwa simple carbohydrates teneni gin gigo ma bende lokore sukari mayot mokalo e del, kata gin sukari mang'eny kaka soda, gik moko kaka cake, sukari, gik moko kaka cereals, olembe mopogore opogore. Magi gin gigo masani ji chamo mang'eny mokalo kendo keto ji e thuolo mamalo mar bedo kod tuo mar sukari. Dr. Phoebe, adwani koro mi kawawere kod lifestyle, kawawere kod jogo mabeda kata ratil mamalo mar del, kawawere kod higni kaka medo sudo. Adwani mondo waket maino e weche mag chiemo kod tuo mar diabetes. In kaka jalonye weche mag chiemo, ipani ang'o momiyo ber kwa bedo kod twak makende mar chiemo kod tuo mar sukari? Erokamano nya Ruth, kaka wang'eyo tuo mar sukari ofulo ni sukari ng'eny e remo. Chiemo mwachamo chiemo mang'eny ka wachamogi to gikone kata mana byproduct ne madendwa kao iluongo ni glucose. Koro sama glucose ng'eny e remo to insulin chabe pancreas ok chiwe malong'o to glucose no kata sugar levels dhi bedo mang'eny. Koro sama wawuoyo kuom diet, nikech ka wawuoyo kuom managing diabetes kata mana rito tuo mar diabetes en gi pillars 3 kata 4. Pila mokwongo en chiemo mana kaka iwacho no. Pila mar ariyo en exercise. Pila mar adek en ni mondo education gima watimo sani, awareness, mondo jogo man gi tuo mar diabetes kata mana mapok oyudo ong'e ni to gin ranyisi mage ere kaka nyalo geng'o. To kendo pila mogik miluongo ni pharmacological en pila mar yath kata insulin therapy. Koro ka wuoyo kuom chiemo makare, chiemo makare nyalo geng'o tuo mar diabetes, to kendo chiemo makare bende nyalo konyowa jogo moseyudo tuo mar diabetes mondo otim gima iluongo ni regulating blood sugar. Nikech sama blood sugar cha ok obedo regulated kata sukari mantiere remo ka ok obedo regulated maber to en ema samoro nyalo dhi malo mokel gima iluongo ni hyperglycemia, odhi piny mokel gima iluongo ni hypoglycemia. To kendo ka sukari obedo mang'eny ahinya e remo ndalo mang'eny kata higni mang'eny to nyalo kelo gik miluongo ni diabetic related complications. Kaka ni wachecha maler chakre obwongo nyaka piny, onyalo chando wang', onyalo chango it, onyalo chango kata mana dental, onyalo chando kata mana adundo, onyalo chango kidney, kata mana teko mar wanaume bende chando, onyalo kata chando siso bende mar joma mine, onyalo kelo urinary tract infection to gi gik mang'eny. Koro watemo mondo wawuo kuom diet mondo o prevent kata oduok piny complications mabiro gi diabetes. Kaito kichako yudo kendo gima wacho maber ni gigo mamedo mondo ng'ato obed gi atamalo kata chances mar yudo diabetes kopogore gi family history mano fulo ni kantiere first degree member man osedak gi tuo mar sukari ka mago koketo tenge to kilo mang'eny mopita kiasi miluongo ni obesity kata body mass index mosebedo kwa wuoyo kuome mang'eny ne 25 mang'eny ne 30 kadhi mbele nyalo miyo ng'ato bedo mayot mondo ogam tuo mar diabetes. To sama weight bende ni malo, tuoche moko bende nyalo donjo kendo madonjo kuom ng'ata achiel ni kendo onyalo yudo hypertension, onyalo yudo weche meke tuoche meke heart. Koro sama wuoyo kuom make diabetes watemo mondo wa control mondo ng'ani endi obed gi kilo maber kata healthy weight. Sama en gi kilo maber, ma en gi body mass index maber, to gimoro matimore ni insulin sensitivity medore, manyiso ni koro dendwa bedo gi sensitive enough mar insulin ka glucose cha obedo mang'eny to ikawe mayot mondo owuothe del, mondo odhi obwongo, odhi adundo, odhi the rest of the body
body mondo oting tich mano nego beno ting mar medo teko to gi konyo bende processes mamoko e del. Koro kwa wuoyo kuom dato watemo mondo ng'ani obed gi healthy weight to ng'ani bende otem matek mondo tuoche moko kik donje ye kaka tuoche meke heart, tuoche meke cholesterol. Nikech waneno ni dat mar diabetes en dat ma piny gi sukari, en dat matin gi mo, en dat mopong gi complex carbohydrates kaka grains, alode, golembe. To dat machal kamano konyo mondo kilo mang'eny odok piny, okonyo mondo wabed gi heart health kata mana adundo bed ma healthy kendo konyo mondo blood pressure bende kik idh malo. Dr. Phoebe, gi okang' mane ma ng'ato onego bed ni loko kako chiemo seche mose pime moyude ni nitiere kod tuo mar sukari, onego bed ni loka diet ne dichiel nikech ng'eyo kaka dhano bende wantiere ga kod kaka wang'iyo. Moro inyalo wacho na ni sani koro dwok sukari piny, kata kapo nono ni madho chai to inyalo temo kik matiere kod sukari, gik moko kaka kuon marachar. Onego bed ni ng'ato loko diet e okang' mane immediately koso inyalo time mos. Erokamano Nyaruth, mana kaka iwacho maber, nitiere samoro makoro ka state moro miluongo ni pre-diabetes. To pre-diabetes ni kaka nwawache yude ok yot. Mana ka ng'ato owuok kendo owuon odhi osiptal. Sani osiptende mang'eny meke government chiwo gimiluongo ni NHIF. Inyalo dhi e osiptal moro amora tipenjo ni idwa ni mondo opimni blood pressure, opimni blood sugar, opimni kilo. Mago gin screening manyalo konyo mondo ing'e chon kopo ni nitiere non-communicable disease kata tuoche kaka sukari manyalo bedo ni develop. Koro koyud jatuono at pre-diabetic stage fulo ni sukari ni malo to ken malo ahinya to kendo fulo ni koendelea chiemo kako chiemo no kata koendelea gi kilo kaka en no to ponono ni nyalo wuok kuom pre-diabetes molok diabetes. Koro ng'at makamano to wabedo godo piny ma wanyise mondo owe koro chiemo man gi sukari mang'eny ka chiemo mobedo process chumbi mang'eny, mo mang'eny, owe gi gradually. Gimoro kaka sukari ok inyal wacho ni kawuono asebedo kamadho kijiko 4 e chai adwa weya chuth, ok bibedo mayot. Tinyalo wacho ni gradually iketo koro kijiko 3, bang' dweche matin iketo kijiko 2, bang' muda matin kijiko 1, to ibo mana ponono ka koro kendo chai cha beda mamit kata onge sukari. Koro joma kamago to watemo wuotho godo mondo gitim gimiluongo ni gradual lifestyle modification. To ng'ano moseyud gi diabetes ma active eto koro wajiwe mondo oloka diet ne cha ok ni dichiel to oloke gradually to otem kabisa nikech eto koro osedonje the stage ma diabetes manyiso ni ka sukari chako bedo control maber gi chiemo gi dato gi yath to nyalo kelo complications moko mane waluoro cha. Jomoko kata mana tide gi ng'ado nikech gimiluongo ni neuropathies machalo tiendo gi gik makamago. Koro ka wawuoyo kuom diabetes en gima tibo gradual. To kendo ka wawuoyo gi families ma manage jatuo achiel man gi diabetes to wa encourage families go ni chiemo ma jatuo ma diabetes chamo cha en chiemo miluongo ni a healthy food. En chiemo mopong gi alode, en chiemo mopong gi complex carbohydrates, en chiemo matin ne mo, en chiemo matin gi chumbi to gi sukari. Koro gito wa encourage ni diet ma diabetes cha ochako cha mondo wajiwe mondo ebo bed gi healthy mondo kendo waduok piny risk factors man genetical mondo members moko mar family no kik yudi to diet mar diabetic emo encourage ni ot mangima mondo ochame. Wakawiyweyo ka waduogo to wadhi nyime penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Mano Dr. Phoebe owacho kata ni diet kata chiemo mar jogo mantiere kod tuo mar sukari mane diet maber ma onego bed ni ji duto te chamo. To seche ma pod in pre-diabetic tiende ni sukari ni malo to pok omuomi ahinya, nitiere kaka inyalo dhi kode maber mokalo ka itiyo kod chiemo makare. Kik isudi kik dhi mabor. Kidieny mar 2 wadhi nyime kod chenro wa makawuono ni. Mondo mi ikungo omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Chieng' tich adek ka tich adek en oketho piny to pod ogo. Ji dhinyore te kanyo kar jopiny. Magi duto yudore mana Ramogi TV. Yani ene ubiro ga bora ne ubiro to otengo abiro tingonu ma
gima abiro timo. Ok notimo, jo Kenya bu usaol gi wuond ma pile pile. Buch jopiny. Nitie kuonde moko bende japiny mane ogolo lowo mondo olos go kembe gi eki. Ni sani koro kembe go eki ibro usi maduonde japiny ok owinji e od bura miluongo ni parliament. Nyinga Trevor Ombija, jandingo panga jo nyakach dendo nombija tai, nyakwar guok kocha pesa. Tich adek, saa 3 otieno. Kik bai. Ka osiep motegno kod johot moherore ritore. Nyako chia. Timondo ndisori. Wayudo ng'eyo tonggi. Ipani akia gik mitimoga. Uro wengi donje matusi na ukweli donge. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Udogo shwag wene musajakadala. Justice for all. Miane ngima nyarkochia kod osiepene kachiel kod joodgi. I am busy. Gima ruotho miyo kana wene jachien. Sama giromo gi pek mar ngima, joot kod osiepe. Nyasaye neno gi wang'i ma ok opimni. Akwaye ni mondo imak tieja karibu to kopuodho tilew chunye. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Nyakocha irachna e joga. Koka ite to tegore mana ka ita puoyo maniego. Nyarkochia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana Ramogi TV. Kete manaka. Ochopo sama koro. Ramogi TV yango hike mar 2 e yamo. To mae ok nyal timore kayonge kaka jahera marwa. Tarik 1 dwe mar 12. Koro wachwake to mana maber chuth. The Garden Bondo, John Junior kod BV Band biro chwako budho nyaka che. Jolendo magi mag Ramogi TV mawero bende biro betie. Mae kik bai. The Garden Bondo, Kapio Junction, Samachon. Kosingo, apana, ukosingo, yuko wapi? Zuri twaendana. Je, yuko singo? Ukitaka kupata sikiza kodi ya uko singo, tafadhali bonyeza *811*340#. Kumbuka, sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu tuo mar diabetes kata tuo mar sukari kod chiemo kata chiemo kachiel kod tuo mar diabetes. Wantiere kod Dr. Phoebe e studio, watudore kode kantiere studio wa Makisumo. Ong'iyo nwa kendo dwani mondo mi opuonjwa kaka onego beni oganda chiemo mondo mi kik ibed kod tuo mar diabetes. Olero nwa kache kidieny mokwongo ni kaber to diet mar jo diabetes temo onego beni ji duto te chame family nikech ma diet mang'eny kod alode, en diet mang'eny kod olembe, en diet matin kod carbohydrates ma bende gin chiemo mabro medo sukari kata glucose mang'eny e dendi. Dr. Phoebe kwa donje kidieny mar ariyo ni adwani mondo mi imulna kar prediabetes matin. Ni wacho ni en kamore koreka, ok ni in safe to bende ok nitiere kod tuo mar sukari to entiere kore kamoro ka ka ng'ato nitiere ka thothne ang'o manyalo ga timore? Erokamano ahinya ka wayudo ni pre-diabetes mano wawacho cha nikech ka wawuoyo kuom World Diabetes Day to wadwani mondo wa prevent nikech ka koro piny mangima ji mang'eny bedo gi diabetes to piny mangima kata Kenya nyalo bedo overburdened gi weche meke omenda madhi yor thieth. Koro mondo wageng' gimiluongo ni pre-diabetes en mana ka idhi iwuon e osiptal. Tendo na wacho maber ni osiptal meke sirikal sani ka in gi NHIF to kata kionge go inyalo kwaya kwa daktari ni idwa pimo mana kilo ni, idwa pimo BMI kata body mass index, idwa ng'eyo pressure mari to kadi her bende idwa ng'eyo blood sugar. Seche moko bende kantiere gik moko kaka medical camp moja tim, ng'eny gi gin ga medical camp mitimo nono. Bedo ka jo winjowa kawa advantage go. The medical camp kacha redede da line ma pimi nyaka blood sugars go duto te.
Koro samiluongo ni prediabetes ni ene makoro watiyo gi ng'ani machiegni mondo wakonye kaka nyalore kiko wuoge prediabetes odonje diabetes. Nikech diabetes koro dhi bedo long term to dhi chune no tiyo gi yath kwa muda mang'eny. Koro ko wanyalo yudo gimiluongo ni diet modification. Ofulo ni ng'iyo ni to en chiemo mane mang'ani chamo throughout the day to ochamo chiemo magenya inya. Ka wa concentrate gimiluongo ni carbohydrates kaka ni wache. Nikech carbohydrates ni ene ma byproduct ne ka wachame to dhi bedo glucose ma idhi tere del ma dhi konyo wato kopo ni insulin onge pancreas moromo to glucose ni beda remo kanyo makelo gimiluongo ni hyperglycemia. Koro ene mwatiyo kode mondo waine ni diet modification ne olos maber mondo carbohydrates ka wayier ma complex to kendo mondo watema na tuketo mo kata mana mo motiyo godo piny to kanya chunu nyako tigi mo to wine kare no tigi mo ma meke pi kata mana liquid at room temperature. Gin vegetable oils mabendo sayudi ni konyo mondo kik duok piny saturated fatty acids manyalo miyo wagimiluongo ni low density lipoproteins manyalo bedo mang'eny remo mondo kelwa tuoche moko meke adundo kata meke heart. Koro wawuoyo kode kendo bende kopo ni en overweight kata kilo mang'eny kata ratil kopo ni malo body mass index mokalo 25 bende wawuoyo kode kako nyalo reduce on the weight mondo duoge normal. To chutho watemo nyise ni ber ka omain kata o increase ong'iyo diet ne maber, ber ka ong'iyo kilo ne maber, gino mochamo otimo rako obed active nikech kama no kotimore to ponono ni onyalo wuok e prediabetes mancha obed diabetes. Prediabetes onge gimi winje dendi okituo be onge gimoro mara winjo mana kopo ni dhi mondo timni pim. Koro sama symptoms ochako donjo chato pomono ni samoro koro diabetes ni osechakore makoro okene en already confirmed diabetic patient. Iwacho kacha ni nyalo pim ng'ato kamora mora sa asaya kuom ranyisi kaka medical camp. By the way, Dr. Phoebe wantiere kod medical camp tarik 1 Sena omiyo oganda waduto te kamora mora ma untiere warwako mondo mi ibi wago mbaka kendo rom kod lakteche mopogore tarik 1 wabobedo Sena ka wabobedo kod medical camp mana kaka winjo Dr. Phoebe wacho bi mondo mi opimi ratila, bi mondo mi opimi sukari, bi mondo mi ngi body mass index ni chal nade mondo mi mwanyalo gengo wachak gengo choni nikech gengo ber moloyo thiedho. Osepim ng'ato Dr. Phoebe oyunited kod tuo mar sukari. Thothne diet ni wacho kacha ni onego bed ni sukari man piny, chumbi piny, mo piny, maka en mo to bed mo mar pi, mo maliw ni. Onego bed ni jagono ma oseyud kod tuo mar sukari chama ang'o to chamo e kidienje kata e portions machalo nade. Erokamano Nyaruth, kaka osebedo kwa puonjore kaendi nitiere kidienje adek madongo ma wuok e chiemo luongo ni macronutrients. To kwa ng'iyo carbohydrates, chiemo te mwachamo moko pogore gi chiemo mawuok kuom le kata mana animal proteins. Chiemo go te gin gi atamalo moro ma gin gi carbohydrates. Koro ng'amo onego bed ni nigi diabetes pogo chiembe e yore adek. Mokwongo, chiemo miluongo ni carbohydrates. Magi gin chiemo ma medo teko e del. Nutritionist wacho ni e odiechieng' achiel chiemo gi onego chiw 45 to 60% energy. Manyiso ni ka ng'ato nigi onego bed ni tiyo gi kuom ranyisi onyisi ni odiechieng' achiel ibed gi calories kata 1500 calories per day. 45% mar caloric requirement owuok kuom carbohydrates. Koyo kuom carbohydrates kaendi ema koro yiero nyaka watim maber. Magi chiemo ma medo teko. Magi chiemo mo oketo oduma ni kaendi, sorghum ni kae, cassava ni kae kata mariewa ni ka, rabuon ni ka, wan gi budho kaendi, wan gi bell, wan nyaka gi mchele gi ngano. Koro maendi ng'ama tiyo gi diabetes kata ng'ama nigi tuo mar sukari wacho ni mondo oyier chiemo go ma nigi complex carbohydrates. Complex ofulo ni en chiemo ma natural ma ok okalo e machine mondo ogol oko ne cha. Gimo wacho ni mondo bed gi complex carbohydrates gin chiemo man gi gimiluongo ni low glycemic index kata mana ka wachamo gi to sukari ok thor idho malo ka wapimo gi chiemo ma obed okal e machine kata manera til. Koro mar ariyo bende diabetes onego cham chiemo meke proteins. Magi kaka sebedo kwa wacho nutritionist wacho ni proteins e diet onego bed around 20 to 25%. Manyiso ni calorie 1800 cha 20% nyalo wuok kuom proteins. Magi chiemo magero del. Gine magi tingo ringo, gitingo rech, gitingo ganda, gitingo dengu. Koro diabetes kayero proteins bende wathoro nyiso gini giyer proteins ma e puothe kaber nikech oganda olayo, peas, minji gi ber moloyo chiemo mar ko compare gi red meat. To kendo kaen ka proteins kanyo be pod wajiwo gini giyer poultry kata ringo marachar. Poultry nyalo bedo atudo, nyalo bedo gweno, poultry nyalo bedo turkey,
poultry nyalo bedo chiemo ma pith mopidho matoko tong. Koro mano nyalo encourage gi kata na sana kendo ber maber mogik masani wacho ni ber ka jatuo ma diabetes ochamo kata diriyo kata didek e juma en rech. To ka en rech bende wangi mondo kik obed rech molut e mo mang'eny nikech nyalo bedo rech maber. Rech nitie gimiluongo ni omega 3 fatty acids. Magi fatty acids maber ne adundo nikech wang'eyo ni diabetes bende ka remo bedo gi sukari mang'eny to complications meke heart nyalo donjo. Koro nyaka wamany chiemo go madhi miyo heart kata mana adundo wa obed mayot. Koro ka en rech bende wanyiso gi ni ber ka diriyo kata didek diabetes ocham rech. To obed rech mochoko chaka maber kata ka en omena mang'icho omena motuo ochwake maber gi piecha mana gi mo matin kwa umbali. To kendo chumbi bende wacho ni ka diabetes tedo chiembe to oted chiemo e chumbi matin samanie sufria to ken chumbi mimedo e mesa kendo nikech sodium cha bende nyalo kelo gimiluongo ni high blood pressure. To high blood pressure bende komedore kae omedo gi diabetes to ponono ni kata mana stroke nyalo bedo kata mana heart bende nyalo bedo. Atherosclerosis gik machando adundo nyalo bedo. Koro mago gik mwanyiso jo diabetes. Mar adek ka wawuoko gi fats and oils. Fats and oils gin very important nikech gin ema gikonyowa mondo wa digest gik miluongo ni fat soluble vitamins, vitamin A, vitamin D, vitamin E gi vitamin K. Koro nyaka jatuo ma diabetes ni beti gi mo mana matin e tedo. To ka en mo to ber ka vegetable oils ka ema bedi ng'enyne magi mo ma liquid at room temperature kata mana vegetable oils ma wuok kuom njuke kata nuts ni simsim, nuts, almond, gik njugu matindo tindo kata mana pumpkin seeds mago iluongo ni healthy nuts ma bende konyo mondo oduok piny cholesterol levels mantiere e del. To koro ka dugo kuom matunda kata mana fruits bende ka diabetes yiero be wanyiso gi ni fruits be gichamo to gichamo in moderation nikech fruits cha gin gi gimiluongo ni fructose. Fructose be en achiel kuom sukari ma ka wachame mang'eny moloyo kaka nyalore. Ng'an maonge gi diabetes wanyiso ni ocham 2 to 4 servings meke fruits per day. Manyiso ni nyalo chamo kata machungwa 4 e odiochieng' achiel. To jatuo man gi diabetes to wan kale ni machungwa 2 2 servings orome odiochieng' mangima. To kendo bende kochamo matunda no to kiko chame kachiel gi chiemo onyalo chame as a snacks 4 kata as a snacks 10. Koro fruits e bende ni kanyo wanyiso gi to ma waonge gi restriction ahinya en alode. Alode obed meke kienyeji, obed skuma, obed terere, managu, obed non-green leafy vegetables kaka cucumber, nyanya, mago to wanyiso gi ni gichama ma onge restriction. Koro ka diabetes ka otoko chiembe e san kaka picha watang'ono mago matunda madwarore ni mondo acham. To king'iyo matunda ka matunda nigi gimiluongo ni glycemic index. Nitiere matunda ma ka wachamo to remo dhi malo, sukari dhi malo ahinya. Matunda kaka rabolo othoro idho sukari malo, matunda kaka pineapple kata mananas kata mana watermelon mago matunda ma kwa chamo to thoro idho remo malo moloyo matunda moko kaka maembe ma ji ohero mabe nie season sani kwa chamo mang'eny. To nitiere matunda moko kaka avocado mago konyo, popo mano ber, matunda moko kata mapera sani oseyud ni ber kabisa nikech en gimiluongo ni low glycemic index okoidh sukari mang'eny. Koro kata mana kar matunda no gik moko kaka onunga bende beyo kata grape family gino githor idho sukari malo. Koro ka waseng'e mano to koro diabetes onyalo konyore mondo yier. Koro sama ochiemo koketo san obed breakfast, obed lunch, obed supper, obed chiemo ma balance. Manyiso ni ka en san to nusne koni obed ni nitiere gi gimiluongo ni alode. To alode gi kaka wasebedo kwa wacho ok ochuno ni nyaka tedgi, ginyalo bedo raw vegetables moluok maler kata carrots moluok maler mobedo grated kata cucumber kata kachumbari kata nyanya kata mana alot mobedo steamed spinach, terere, managu ginyalo bedo gibede san achiel. Mano e chiemo kende ma jo diabetes onge gi restriction. Kaso nus modong mar san, nus modong ne konchiel obed gi carbohydrates kaka wasechiwo e picha wa maberno obed gi carbohydrates. Carbohydrates gi beno wacho ni
ok en carbohydrate moro amora, en carbohydrate ma complex, kata manyiso ni en chiemo ma ok okale machine. Ka en chapat ma brown, to bende watede gi mo matin. Ka en mchele ma brown, ka en cassava kata nduma, to kendo be sound chamo carbohydrates. Ok ni koro nikech wacho ni complex carbohydrates, koro diabetes ochama carbohydrates mang'eny. En bende nyaka chame gi kipimo, nikech par ni carbohydrates ni gine ma gidhi medo sukari malo. Kaso bang'e the other quarter oket ring'o kata mana white meat kata mana legumes gi chiemo ma e puothe. To kendo waparo ni samoro bende chak inyal madhi, to chak bende ok obed chak man gi cream mang'eny, nikech cream mang'eny bende nyalo medo cholesterol ei del. Ruth. Odiochieng' manyoro kane wang'iyo weche mag tuo mar sukari, Dr. Phoebe, kane wang'iyo kar diet, kar weche mag chiemo ka, jawinjowa moro, jahera mar chenro ni moro nogo simu, to wacho kacha ni e diet ne noketne ni mondo mi onyalo ga bilo wine matin nokwach ni odiochieng' nonyalo ga bilo wine matin. Adwa ni mondo mi mulna kar wine, nikech kotere kod gigo manyalo chwalo ng'ato bedo kod tuo mar sukari, oting'o kong'o, kachiel kod kandawa, kidienje mag chiemo ma wachamo kaka ne wawacho cha, kachiel kod kiwango ma wachame godo. Maka en kuon tiwacho ni kuon adwa chamo mayieng' maber. Iwacho ni ka en kuon to mana matin, ka en alode to mang'eny moromo, ka en protein to mana matin moromo. Korka wine ka amulna matin mondo mi jawinjowa manyoro cha oyudo duoko kotenore kod jalony e weche mag chiemo. Erokamano ahinya Ruth. Ka wuoyo kuom wine, king'iyo studies mang'eny kata mana research mang'eny ma wuoyo kuom wine, beer, alcohol, gin research mitimo ga e pinje meke France. Manyiso ni pinje meke France gin pinje ma pod chiwo the healthy grapes ma loso wine. To kendo ang'eyo ni jawinjo no nyis ni mondo oti gi red wine matin. Koro red wine cha en gi medicines, kecho wa kuom olembe, en gi gimiluongo ni antioxidants. Kendo red wine no be oseyud ni nyalo regulate blood sugar levels. To kendo bende red wine no samoro nyalo duoko piny cholesterol kata fats mantiere ei del. Mana ni koro samoro ponono ni red wine ma korwa koni nyalo pogore gi red wine ma loka kata ma France ma onego beni pinje manotime utafiti goeko. Koro samoro aparo ni daktari nonyise ni koponi en ng'ama bilo kong'o, to owacho ni gimoro achiel mowacho ni kabisa ja diabetes ok onego ti godo to en ndawa. Nikech ndawa dhi weaken vessels ma already sukari mang'eny ose weaken vessels meke obwongo, vessels meke adundo, meke wang'o kuma nene kata mana meke periphery gin gid reduce. Kendo kong'o bende wacho ni ka pok ja diabetes obilo kong'o to kiko chak madho, nikech ang'o madho kong'o to dhi keto mondo insulin resistance odhi malo, nyalo keto high blood sugar, hyperglycemia, nyalo keto low blood sugar, hypoglycemia, nyalo kelo gimiluongo ni fatty liver, nikech mondo koro liver ka kong'o odonjo ei dendwa, kong'o en calories lilo maonge nutrients moro amora. 1 gram of kong'o miyowa 9 kilocalories, calories mang'eny kabisa. Koro sama madho kong'o no ka liver neno to ringo mondo tim mondo oke kong'o cha owuoge system, to oweyo chiemo moko monego bedni o metabolize mondo wayud nutrients. Bedo ka jok ma madho kong'o mang'eny ng'eny gi gibedo gi belly kata fat belly kata ich maduong' moloyo kuonde ma del chamo. Koro aparo ni jawinjo no nyis ni red wine kaluwore gi labda omadho matin, koro ne daktari nyise ni kar mondo madh kong'o machielo kako chuno to omany red wine. To samoro bende diponi red wine makorwa koni opogore gi red wine ma itimo godo utafiti e pinje makono. To kuyudo a genuine wine to nyalo konye mondo oduok cholesterol piny, mondo o maintain blood sugar levels, to kendo mondo bende nutrients nikech en gi gimiluongo ni antioxidants. Erokamano ahinya. Wakawo yueyo en penj laktar kokalo Ramogi TV, ngima en mwandu. Gigo monego bed ni chamo, ka en chapat to en chapat mar mogo marabuor, ka en mchele to bedo mchele marabuor, ka en sukari kinyalo weyo to we chuth, ndawa we chuth, kong'o kinyalo weyo to we chuth, mo mang'eny, chumbi mago we chuth, kata ka en rech to en rech mochwak maber. Wakawo yueyo. Kidieny mar adek no dhi bedo mari, tiende ni dhi bedo kod thuolo makende mar penjo laktar. Kik dhi mabor kata matin, kik isudi.
General Mabati Limited, wase yepo Kisumu City. Wan kod mabati marang'iny mare ni malo, otegno, nengone yot, kendo gore piny. Yud ber mag offers ma wan godo sani, mag gauge 30, kido mar profile, gi siling 388 kuom mita. Roman tile gi siling 621 kuom mita. Stone coated tiles madhi gi siling 725 kende kuom pisa achiel. Kanyakla gi nengo mogore piny mar chumbe wi tado, kido mag light gauge steel trusses manegone sani waketo maromre koda bap tado mag timba mag gedo. Funde duto nyalo limo bede wa Mama Njit House mayudore Accra Street, apaya ma Paul Mboya Road. Gochie 072 638 mondo kelni nono maonge chudo kuom seche 72. Book your festive holiday Navview Travel. 3 days Masai Mara from 15,000 Kenya shillings. 3 days Amboseli, Samburu, Saba from 30,000 Kenya shillings. Coast Self-Drive from 14,000 Kenya shillings. 5 days Coast SGR from 45,000 shillings. 5 days Coast Flying from 72,000 shillings. 5 days Dubai from 800 USD. 5 days Zanzibar from 940 USD. 5 days Thailand from 1,550 USD. 8 days Singapore and Malaysia from 2,450 USD. The group and travel free. Call 0703-254-54 or book online www.viewtravel.com. Ukitaka kuanza kucheza unacheza *487 *3#. Nimecheza kwa muda mfupi na nikapata kuwa mshindi. What do you plan to do with this money, mami? Nataka kuongeza kuku. Wakati nazunguka naambia wenzangu pia waweke kuku. Sana sana wacheze kwa sababu watapata pesa. Now I have the capital. Kufika pale kwake msichana wetu Edina Mara mwenye ni sistangu, tukapata polisi walishakuja na wakachukua mwili ikaenda mochari huko Kisii referral. So nilifuata hadi pale na nikahakikisha kweli sistangu ameuliwa. Obila omako jago mitudo gi nek mar chiyo wadgi kod nyithinde ariyo. Kawuono gokinyi gimoro saa 12 to wanwang'o report na achiel kuomwa Nyasaye okawo to paro anitie ni kamoro okotho e yo maber. Jopiny ma North Seme ogolo ywak e wi rochruok mar arita e kinde ma nonro dhi nyime wi gimokelo tho mar jalup ruoth margi Caleb Okwon. Jopiny rito gi liyo ng'eyo gima nie ripot ma idhi gol bang' twak mosebedo ka dhi nyime Bomas of Kenya. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV, ngima en mwandu. Inyalo tudori kodwa kokalo Facebook page en penj laktar, inyalo yudwa kokalo yor SMS, namba mar SMS kachiel kod line mar simu. Nitiere TV mari mondo mi penjo duto te ma inyalo bedo godo kotenore kod tuo mar sukari kod chiemo makare, diet kod tuo mar sukari. Kokalo Facebook page atere kod penjo mar Jackie Nyamodi. Jackie Nyamodi noro penjo ka ani dani penjina Dr. Phoebe ni bende olembe te ber ne jatuo sukari. Wan gi olembe kaka mananas, wantere kod niang', wantere kod afuoto, melon, wantere kod maembe kod kidenye mopogore opogore mag olembe. Openjo kacha ni sukari mag olembe bende gin dangerous. Kato wacho kacha ni sukari miyudo kuom chiemo to ng'ato nyalo handle nade. Kuom ranyisi wacho ni nitiere sukari e chiemo duto te ma wachamo, kuon, chak kod gik makamago. Kato chako penjo kacha mano Jackie Nyamodi ni kwani diabetes ok onego yieng kabisa. Oneno ga ka thothne jogo mantiere kod tuo mar sukari dio igi, ng'ato dwani mondo misiko cham matin kod weche makamago. Kapok idwoko Jackie Nyamodi antiere kod Chris Line. Hello Chris, penj laktar. Opak Yesu machiegni. Amor kuom puonjgo eko chakre nyoro. Erokamano. Nya winjo puonj manyoro kendo sani bende asewinjo kaka udhi gi daktari.
koro napenjo ni to nikech chiemo gi samoro kaka wan wajo samba gi samoro maembe ochiek, samoro rabolo nitiere, samoro iluongo na avocado. Koro ere gima ber kodwa ahinya nikech ka koro maembe ochiek ma samoro koro ka gilwar e lari inyalo chamo kata par. To samoro rabolo mokuogi bende ni kanyo be idwa ni cham nikech gik miwacho mang'eny gi to chuno mana nyaka inyiew e duka. To kony ma sirikal miyowa be onge nikech sirikal oketo mahino mana jotuo ayaki, jo-TB, to jo-sukari gi to be mana gi problem. Man samoro kadhi osiptal ayudo jomong'ad tiendegi to abuoka to nyoro owachnwa ni kama osechope ni koro tiendegi obedo gadhola ok nyal thiedhi nikech koro remo ok ringe tiendego maber ni koro nyaka ng'ada. Dong marwa ni bende sirikal okawe ni en serious mondo mi wan be miwa kony mondo samoro nyalo dhi e public hospital rite lai nipimi to gipimi maber to ka gikare to ni dhi nyiew ma kimuonyo yedhe tieng' diriyo indiko ni dhi muony, kimuonyo yath achiel indiko ni dhi nyiew. To samoro kaka inyiew pesa minyiew no be maonge. Koro donge nigi kony moro ma kata ka gichulo nus to gichul nus nikech gin koro keto mahino ayaki ma iwacho kia dhi kondom mondo chiw ne jo osiptande chiw kia kure. Gipare jotuo sukari ni bende problem ma sukari ni be ma koro liswaya. Nikech adier kidhi osiptal iyudo ka jatuo wadiri ja sukari pod iwuotho ichopo mana kuma in bibiro ng'adi e tiendi nikech ng'ama ong'ado tiende ni be ok oloyi. To machielo be nachaka penjo ni to ka koro ere stage ma ka koro ng'ato chopo ni koro onyalo bedo gadhola tiende. Nyiso ni ok omuony yath e yo maber koso chieme ma ok ochiemo e yo maber. Anda aseyudo puonj moko nikech ka iwachonwa ni chama chiemo matin gokinyi ni tiwuok awuoka. To samoro chiemo ma ing'eni oketo kaka daktari oketo gi mopogore no gin gik ma nyaka pesa be donje. Emomiyo ka Nyasaye yie ni sirikal nyalo konyo kata daktari ka giriwore joma puonjo weche mag diet, joma puonjo weche mag sukari mondo sirikal odonje mondo kata kimiwa gimoro matin to miwa gimoro matin mondo okonywa godo. Mano e penj ma dang' abedi. To gi kora wuon to an be an jaskar asebedo go chiegni 15 years. To sani koro achopo kamoro ma kachamo chiemo kamoro matin awinjo ka chunya dwano lewa. To ok en gima yande an godo chon. Koro ma be nyalo bedo achiel kuom ok ichiemo yieng'. Kidwa ni chiemo yieng' tiwinjo ka chunyi koro dwano lewi ka gima be chunyi dwano rem. Koro ma be onyalo bedo achiel kuom tuoche mag sukari koso mag mana nyathi to. Erokamano Ruth, puonju no omora neno wuoyi TV sachane. Amor mokalo kuom winji. Dr. Phoebe iwinjo penjogo duto te nochako koda olembe ma samoro chiek e dala. Idwa ni cham kata maembe kata par kata wacho kata weche mag chiemo miyieng' okang' mane mabiro chopo makoro ng'ato bedo kod diabetic foot mobedo kod adhola mang'ad tiendene ka ng'ato ok muony yath e yo makare ka ng'a timore. Dr. Phoebe lerne ne jahera mar chenro ni magi duto te madoher mondo mi ong'e. Erokamano ahinya Ruth, kane wachako kwa wacho ni pillars meke managing diabetes onge achiel mochung' kende. En diet kata kichiemo mwachamo, en education kata ng'eyo mar jatuo mondo ng'e ni insulin ipimo nang'o, mondo ng'e ni amuonyo yath mane, mondo ng'e ni chiemo mage makelo tuo. Kendo en gimiluongo ni medication kata mana tiyo gi yath makare. Onyalo bedo insulin combined single therapy kaluwore gi stage ma intiere. Kaso kendo mogik en timo exercise kata diet. Koro gigi te gin gik mawuotho kanyakla mondo one ni jatuo mantiere gi diabetes ni o maintain diabetes ne maber. Kendo nowacho ni chiemo te nigi carbohydrates except animal proteins magi chiemo mawuok kuom le. Manyiso ni obed alode, obed chiemo mawuok e puothe, gin gi certain levels kata mana kiwango moko meke carbohydrates. Koro part of education mano wacho ni en pillar mar managing diabetes. Nyaka jatuo man gi diabetes ng'e ni to chiemo gi ere moko mantiere gi glycemic index mamalo kata mage makachamo to dhi keto sukari oidh piyo, to mage makachamo to dhi konyo mondo sukari oidh mayot. Chiemo kaka soda kaka nwawacho. Dr. Phoebe yena kawi simb Charles kapok olalna kati biro tudo gi kanyakla kiyiena. Charles, hello, penj laktar. Hello. Machiegni penj laktar. Erokamano. Penjo na ni. Ana ero mudo
kabisa kendo nikiongea rungu kamudo niya. Koro kenya daktari to onyalo chanda koso awe amude kiwango mane. Niang Niang aro kabisa ok nyalo kado dichengo kamude. Koro kenya daktari. Erokamano ahinya. Wadwa riwo penjo gi duto te kik wiwil kod duoko mar niang' ni bende. Kamane wawe godo cha. Erokamano. Koro part of education jatuo ma diabetes nyaka ng'e ni olembe nowacho ni ng'at mantiere gi diabetes, ng'at maonge gi diabetes. Ng'at maonge gi diabetes wacho ni ocham olembe 2 to 4 servings. Manyiso ni kata machungwa 4 e odiochieng' ber nikech olemo nigi antioxidants, nutrients gi minerals madhi konyo mondo ogeng' tuoche. Mani koro sama wan gi diabetes to nyaka koro wacham gi kiwango. Kowacho ni kaka maembe kwa mfano, maembe nigi high glycemic index. Ok ni kik wachame to wachame in moderation. Manyiso ni mana a quarter piece mar maembe maduong' kata mana maembe achiel oromo. Ka ochamo gi mang'eny to dhi chande nikech dhi bedo elevated glucose. Olemo moko bende ma ok ni wawe chamo, wachamo to in moderation en kaka afuoto, kaka ni puonja Ruth, afuoto iluongo ni watermelon. Koro mago bo wachamo in moderation. Chiemo kaka mananas, niang' nikech en gi sucrose o en gi sukari bende e iye. Ok wamuod mang'eny. Tema ni niang' berne ni kiwango madwarore kata mana kimuodo niang' miti achiel pod ok inyal chope kiwango manyalo idho. Koro niang' once in a while bilo ok rach nikech en pige chabiro matin. To moloyo nyaka ja diabetes ni ng'e ni mondo ni chiemo mage. Moro bentiere mano penjo ni complications. Sama sukari idho ahinya e dendwa Ruth, to sukari no nyalo keto gimilongo ni nerve damage. Mokwongo onyalo damage the nerve mantiere e kidney. Manyiso ni kidney ema tiyo dendwa mondo gol gik maricho kendo otim purification. Koro sama kidney nerves ka makalo remo mondo owuok kodhi obedo damage nikech sukari mang'eny, nyalo kelo no gimilongo ni kidney failure kata mana gimilongo ni tuo mar adundo nyalo medo mokwongo. Mar ariyo bende ka nerves madhi e heart bedo damaged nikech sukari mang'eny nyalo kelo heart attack kata mana stroke. To kendo bedo ka jo diabetes ng'enyne samoro ka koro peripheral kata mana lwetewa gi tindewa ka remo cha nerves go bedo damaged nikech sukari to remo ok chop kuno malong'o. Koro samoro inyalo kata inyo tiendi tikani ni inyo nikech ok winj lit. Emi wacho ni jo diabetes nyaka rwak wuoche, nyaka rwak socks, nyaka kata kodhi e puodho to nyaka um tiende nikech samoro mach nyaka kata mana wang'e to keta tiende ok obi winjo nikech tho meke nerves kata mana nerves me peripheral dok piny. To jawinjo moro be nowacho ni ja diabetes ok yieng'. Paro na dawa moro milo ahero kabisa iluongo ni Nyochanda. Nyochanda o manage diabetes chakre 1996. To no nyisa ni gimosekonye higni duto te en ni ong'iyo kendo orango sane mar chiemo. Tadira ja diabetes ok yieng' ahinya emana ni gokinyi ber ka en chiemo mochamo chiemo mapek matin. To kata ka en opek matin pod ok okale e rule mane wacho mar san. Nitiere rules mang'eny ma ja diabetes nyalo tiyo godo kendo important mondo wach ni chiemo ma ja diabetes achiel chamo opogore gi chiemo ma onego beni ja diabetes machielo chamo. Gimwachiyo ka iluongo ni general education. To sama ngidonje e clinic ibi pimi kaka in, oyud ni kilo di enadi, oyud ni urefu ni enadi, body mass index mari enadi. To kaluwore gi kilo mari no emibi los ni gimilongo ni diet mari madhi konyi mondo o maintain glycemic index kendo makonyi mondo sami churi yath kata sami mwonyo yath o maintain blood sugar levels. Koro ja diabetes ok yieng' ahinya nikech nyako cham chiemo matin throughout mondo okonye o manage blood sugar levels. Gokinyi oyud breakfast ma balance. To kobedo balance okete pache ni kain carbohydrates to cham complex carbohydrates. Diabetes nyaka kata chamo chiemo manochom onindo gotieno ochame gokinyi nikech ng'eny wa Kenya e mesa wa meke breakfast ok en ga balanced. Yudo ka wachamo chai gi mkati to romo. Samoro ka en mkati to wire blue band, ka en chai to bedo strong tea. To strong tea bende madho maonge sukari tek. Koro nyaka nkete sukari. Ng'enyne ok en chiemo ma balance. Koro mondo ja diabetes oyud balanced food, onya kata mana muro chiemo manonindo nyoro kopimo sukari ne kapok ochiemo gulongo ni fasting blood sugar 30 minutes kapok ochiemo, samoro bende 2 hours bang' kosechiemo luwore gi treatment plan mane omiye gi daktari. Karomo saa 4 bende ok ocham snacks mang'eny ahinya nikech snacks go ema dhi idho sukari. To ka nyako cham gimoro saa 4 to nyalo bedo kata mana matunda makoro nwa wachocha. Ka en popo to nus mar popo ma medium size matin orome onyalo chamo maber. Avocado to kendo kwakwera ahinya nikech eto en gimluongo ni monounsaturated fatty acids. Onyalo chamo avocado gi breakfast ne cha, onyalo chame gi chiembe kendo ma lunch kata masapa. Kachopo saa 10 bende kanyo onyodo matunda moro kata mana a glass mar chak to bed kendo chak maonge gi cream.
To kendo in each and every meal nyaka waneni ja diabetes omadho pi modho wacho ni 500 ml kata chupa matincha nikech in a day odwaro mondo omodhnwa 2 liters of water in a day. Koro 2 liters kwa poge dingwen 500 ml gi breakfast 500 ml gi chai masangwen no chai masangwen fruit masangwen 500 ml gi lunch kendo ang 500 ml samango chamo chiemo magotino. Koro kotimo mano pi modho bende konyo mondo o flush out excessive sugars mantiere remo kendo pi modho bende konyo mondo bed gi hydration maber ruth. Thuolo emomaya wanga kata kamano Dr. Phoebe dahero mondo mi ipimnwa weche mag sirikal mondo mi okonye jogo mantiere kod tuo mar sukari. Kata kamano abo mi thuolo mondo mi chiwne oganda wa namba ni maka poni ng'ato dwa tudore kodi odwa penjo weche mag sirikal kony mag sirikal ne jotuo mar sukari mondo mi giyud kaka ginyalo yudi mayot. Inyalo yudi kanye kachiel kod namba ni mar simu Dr. Phoebe? Erokamano ahinya iyudo wa Russia Hospital wantiere kacha chande kamoro miluongo ni Hospice Plaza namba mar simu 0721968215 to daher mar wacho ni tuo mar diabetes like any other chronic illness nyaka jatuo dani odhi e clinic nikech clinic dwaro gimiluongo ni multidisciplinary team kiko wewe no sekete gi sukari to bede ot sama odhi e clinic odhi do nutritionist odhi yudo counselors odhi yudo patient supporters odhi yudo kata mana community health workers madhi wuotho kode mondo familia mare bende obed educated maber mondo en bende obed monitored maber blood sugar obed monitor kidney obed monitor heart obed monitor gi weight manyiso ni en tuo manyaka bed ni odhi e gimiluongo ni clinic appointments mondo otimne wuotho makende mondo neni complications ma waluoro kendo mane jawinjo waluoro cha obed maonge to mondo blood sugar ni obed regulated maber. Erokamano nya Dr. Phoebe amor mokala gino ni chieng' machielo kendo kwa luongi tibo bire penj laktar nikech ka wacho ni ngima en mwandu. Ngima en mwandu. Erokamano ahinya. Mano en Dr. Phoebe Ongadi olonye weche mag chiemo dho wegi wadendo ni nutritionist. Nwango ka jatuo mar sukari kod chiemo makare olero okabinoyo kata matin kata kamano inowuon ka okang mondo mi opimi sukari kapo ni nitere kod tuo mar sukari inyalo chako thieth inyalo ngiyo kaka iloko diet ni kaka chiemo mondo kik wabed kod tuoche maluore mwadendo kata ni complications ne jogo picha mawa erokamano makende ne director na Lindsay erokamano mathoth kachiel kod producer na Papecho Okoth ani luonga ni Ruth Otieno nyaka kendo odiechieng' machielo ngima oriti masani.